gi route plan. Nikech between Molem gi bus stage no bende dhi emerge another new transport system madhi konyo jogi madhi absorb ji. To bende ok wawacho ni ginene nachako maber mawacho ni buses iyudo kaka bus madhi Mombasa opark e stage the whole day. Bus no ochung' kanyo, ji ng'ato ang' idho mtoka saa 2 kata saa 3. Gin e jok mwadwa ni wachak go odhi Molem nikech wan gi offices kacha mabeyo moket nyaka tiles gi kila kitu. Wan gi security lights nitie manyien, wadhi bet gi police post office operating transport sector ochak. To miriambo mang'eny ok adwa. An pok awacho ni adhi muko stalls e ginene e ma opposite Avenue. Iluongo ni Avenue. Kanyo pok awacho ni adhi muko. Gima timre ni stores ma opposite Avenue na no, nitie distance mana nyiso ni gipim nikech moko dhi nyaka e ndara ma kata ka mtoka ringo to biro gwe ng'ato kobet kawo ng'ato kawo kom itedo chips o extend. Koro nyaka gitim kaka jo Kibuye opposite ma Kibuye timo, giloso stalls ma giwe nyaka walkway maber. Mano e system manawacho ni gitim. Ng'ama dhi muko gi onge. Ng'ato nyocha odhi okawo barupe na ka odwa ni ji odhi e demonstration, okawo barupe to ofojo nyaka signature na to odhi opogo kanyo gotieno, odhi godhiambo ni ang' omukgi gotieno ni mondo gimondo gidhi e demonstration. Matiende ni gidwaro ji numbers ne mondo ma joma dhi e crowd mondo jogo owuogi. Mano e miriambo. Koro gibed abeda gi kwe, ng'ama dhi muko gi onge. To wakonyre uru mondo walos boma ni. Mae boma marwa. Erokamano ahinya. Kata mana Charles asewacho ni Charles ok dobed mamor ka stage moko nitie town kila pahali, eh? Kila pahali kata bende ok dobed mamor ka ng'ato ka moa opogore dipar moko kia pengo kia kure, moko pengo kia kure. Ka en gi moa gi sacco ma man gi offices ma well coordinated e bus stage ma gin kata gi joint shed ma abiria betie. An adwaro mana system ni kawuok kaka Kabala tadwa dhi Nairobi tadhi kamoro ang'ado receipt. Kaseng'ado receipt tabet mos tamadho soda to mtoka no kochopo tipango tadhi. Kadwa dhi Migori ang'e kuma adhi idhe mtok Migori, adhi e ofis tang'ado receipt. Kata kapod awuotho anyiso ofis no ni kan na bagna ni ka abiro ane ng'ato ka. To in ka koro iweyo Kisumu Boys, iweyo Ahero mowuok ka ng'ato dwa donjo stage to iywaye gi thuon, oserwake e mtoka. Ji oting'o ludhe kanyo. Ng'ato iyudo ka ng'ato oting'o ludhe mabor. Ang'o matimre malich? En ang'o? Watie tie bus stage. Mano mane makwayo. Erokamano ahinya. Charles Simbende, naneno ka jopiny bende oroni moko kuom ote mopogore opogore ahinya ahinya kaluwore kod dwaro mano mar daro bende mar loko bende kar yiengo nyamburko mano ma Molem. Ote ma bende inyalo duoko kanyakla kod gwenyruok mar paro ma bende ni nitiere godo. Ang'e ni penjo kata mana balawanga penjo mathoth kotenore kod gwenyruok mar paro e kinde ma bende koro e kinde ma bende lokruok ma kamagi timore. Ero koro osewacho ni en thuolo mano mar kodu kaka weg matatu. Awinjo na pachi kotenore gi dwaro ma kamano.